kama kata ka en siling gina praboro gangwen kaka moko yude kata ka en 2,000 kata ka en siling 4,000 ero mogi wayudo ni skul temo kabisa na 17,000 idwa chul watchman nango skunde gidhiran nango sakiula manyiso ni pesa ore nyathi ka nyathi pesa di ore sikunde mondo wange ni kas ore siling 80 ka nyathi no min run to kan run nyalo tayo yore mag somo Kenya ka to wamo buru mayie ni mano en higa ka higa japuonjre mar skund primar owinjo yud siling 1,420 ka junior secondary to owinjo mi siling 15,000 kuom japuonjre ka japuonjre. Kata kamano jopuonj ka okalo kuom riwruogegi yango ni nitie midhiero e mbui ma indiko e jopuonjre mar NEMIS, mbui ma itiyogo e podho kwan mar jopuonjre e skul ka skul. Samoro iyudo ka iseketo nying nyithindo duto e kompyuta to kiloka ng'eyi ni miloro dhodi mar ofis to gilokore red joma nyingira kwaro ok mi pesa to kama kware mang'eny molo maniket modong' ngechi ni pesa onge sikundno ka NEMIS tamogi to giti kode kwano mar jo Kenya National Examination Council miluongo ni NEC jo kamar gir tir ma onge nyathi mar leo ma pesa otase okubiru mar penj jo magi enroll te biro koro ka gionge data gikawo data ka Kenya National Examination Council e kaunti ma Siaya ma bende midhiero ni ogoye tach bende koro riwruogegi dwaro mondo mi director mar somo oloki ka itude kod weche ma opogore kama oriwo buogo jopuonj madongo mag skunde. Wabiro mondo wabed kanyakla nikech wan gi County Director of Education miluongo ni Mr. Leonard Mbugua Kabaki mosechandowa e county kae karibu higni 2 koro. Wawacho ni enough is enough, oromo waol en gi cases mang'eny, en gi problems mang'eny. Chopo kama koro nyaka wakwa mondo jatelo ni Leonard Kabaki ogol Siaya ka. Nyaka gol Siaya ka nwach en ng'ama wiye tek, onyuole dhano ma wiye tek, mok go mbaka kod ng'at ma okete ni mondo ti kodo. Ma biro e kinde ma komiti mar somo e od bura to ayudo pek e duoko penjo e nyim komiti mar od bura marango weche mag budget e wi gima omiyo omenda ma ichulo ne skunde odok piny e hik omenda ni. Cutting capitation now is basically postponing a problem. We are just saying we are pushing the can down the rain up to the time we are doing supplementary. Now, if supplementary will still be for sustenance of the current fiscal deficit, where will the money come from to reinstate the capitation? Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere wechego mag somo eni chenro mag somo sani koro doke wang'e e skunde mayande olor e gwenge mag Kerio Valley bang' monj mane otimore juma mokalo manoweyo padri jokopere moro ka onegi gi magina. Kaluwore gi County Commissioner ma Elgeyo Marakwet John Korir, chik mane ogol gi tend obila mar tero apisas mag obila e skunde kod osuptende e gwengego oseket e tim, kolero ni skunde 3 kende ema pod olor e gwenge matot Marakwet East. Gichiwo singo ne jopiny gwenge ma Kerio Valley ni apisas mamoko mag obila oseor kendo arita oseridi. Gwenge mag Kerio Valley ni gi skunde sekondar maromo 16 gi mag primar maromo 56. A few schools were affected last week on Friday. Basically one secondary school that is taught, and Kapkain Primary School and Taught Primary School, which are actually within the presence of Taught area where the Catholic priest was killed. What we have done as a department, we have deployed security officers in all schools within Kerio Valley. So there should not be any fear at all. These security officers will be in these schools for the period we deem it is unsafe for learners and teachers. Jatend bura mar DCP Rigathi Gachagua okwayo pinje maoko mondo donjre wach ndhicho gi sand masani. Owacho ni sirikal timo ne jotelo maketo piny owacho tesre. Ne owuoyo e kar thieth makare ne boma ma Nairobi kama ne gichopo e neno jaod bura ma Juja George Koimburi mayudo thieth bang' yudo hinyruok ma owacho ni okel kod kwiri moro mager mane iget kaugo oko ngimane. Lidio Keyo gi mathoth.
Bang' yore kanisa kendo bedo e kanyakla mar lamo ma Jumapil, jod bura majuja George Koimburi yangore ni nyondhi gi ji moko oko mar kanisano ma iluongo ni Mugudha e kaunti ma Kiambu. Gino ma familia mare bende nyowuok ma otegno kaywago. Report ma owuok okinyi ma kawuono ne oyango ni jod burano no okwany kawo sim e puoth kawa moro kendo no okawe ma oring kode nyaka osiptal ma Plainsview mantie Ruiru kapok ochwale Karen. Kata odoko ni obila kod okwach kich nyo oseyango ni gin nyok gi mako Koimburi, jotelo mag duond bura mar DCP kotane kod Rigathi Gachagua ma ochopo maneno jatelo no osiptal ma Karen otemo luyo seyo ne sirikal e midhiero ma ojuko jatelo no. He was found in a coffee plantation in Kepichoi, that is in the Githongori constituency, badly beaten and in very serious condition. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak. They have taken blood and urine samples to private laboratories, different ones, so that they can establish what could have happened in matters poisoning. Jatelo Kauri record familia mar Koimburi wacho ni duond Koimburi nyolal kaluwore gi kwiri marach madibed ni nyomie. Some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. That I want to appeal to the international community to rescue this country. William Ruto has become a very vengeful dictator, and his activities are similar to the one by Dr. In Dada. Gachagua dwaro mondo mi pinje ma oko donjre weche ndicho kod sand ma jotelo maketo piny ochotesre kod jokedo ne joganda kadhoe. You remember last weekend I said that a special squad had been set aside to deal with leaders who are opposed to this regime. Gachagua kod Lange onyiso chir margi ni ok gibidok chien e lek mar timo campaign mar neno ni ok oyier jatend piny Kenya William Ruto kendo. The one-term movement is unstoppable, and there is nothing the president can do. He can kill these leaders, he can abduct them, he can torture them, but he cannot do that to all the people of Kenya. Sigana makamani nya kwa Ramuge Jwango kilenwa kanyo ko jafambo marwa Lydia Okeyo. Kawdhi mbele ni jaten pinya William Ruto odok ne jalupne Professor Kithure Kindiki ewi amend siasa masani ochuo chieng e kinde Kindiki kod Rigathi Gachagua. Mana ka jafambo marwa Walter Nyambagalero Ruto okonisani korka oyudo jalupne man kod chunya mar tich kendo jala ma ok ja kweda mayango dwach serikal. Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Mano e kaka jalup jatend piny Professor Kithure Kindiki ogolo koke e tok Rigathi Gachagua ramone jothumbe manyocha Kindiki ogwelo Karen okudu Uganda Mount Kenya. Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Jatend piny William Ruto limbe mare county Mameru kawuone gwenge magi Gembe Central lodok ne jalupne Kithure Kindiki ekeno lwarie lo kod Rigathi Gachagua. Ruto opoyo Kindiki kaka jal ma ok jakwede mag dho udi. Sasa niko na deputy huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Ni mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very
proud that I have a deputy who understands government. Sisi tunakupenda kwa sababu ya huyu kijana wetu. Na huyu kijana wetu Kithure Kindiki tunampenda. Siku hizi amehamia Meru, tunaimba Kithure Kindiki. Kwa hivyo yule mwingine asema kwamba kuna chama. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tuko na imani na wewe. Ruto machalma weche Rigathi dung ne rabuon mowang'. Okoni jok maketo sirikal tesre kosto weche maginyalo wacho ne jo Kenya. Kopogore kod athuye, ifungo miriambo, kod uso luoro kanyakla kod pogruok, kind jo Kenya, gino mokone ok noyud thuolo pachoka. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa Deputy President si mtu ya Meru. Deputy President ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So, tuendelee namna hiyo. Na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya. Kinde limbeno, jo Kenya yudo chudo mag pesa maromo bilion 2.8 ne jok maleo se inyo kata nego kama romo bilion 1.3 ibiro mede pesa go wuoke buche mane omaki kidwaro ratiro. Tunashukuru ya kwamba mara ya 3 kwa exercise ya Human Wildlife Conflict Compensation umechagua kuileta Meru. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya owacho ni ok onyal buok kata matin kata obedo ni iluwe ne wach mibadhi gino ma owacho ni otudore gi siasa ka uloso e kinde limbe mare e kaunti ma Kakamega kod Bungoma odiochieng' manyoro. Natembeya wacho ni oganda ma imbo mar Kenya owe chien e weche mag dongruok. Natembeya ne otimo limbe mar romo gi oganda ma oriwo counties go kendo ne omedo chwako siasa mare ka osingo ni gibiro nyiso jopiny okang' mar siasa mag dhi kao motelo ni yiero mar 2027. Funga. Haya. Umutambo. Umaskini. Bololo. Chinda. Wivu. Uongozi mbaya. Wetangule. Ford Kenya. Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa. Mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu. Ama namna gani? Wakimaliza Natembea leo, Natembea mwingine anainuka. Ama namna gani? Na mnaongea hii lugha peke yake, msiongee lugha ya uongo. Na tumemfurahia na anaenda kuwa kiongozi wetu wa Waluya in Western Region. Sababu upinzani iko na nafasi yake ya kufanya kazi na serikali pia ifanye kazi. Lakini kuzuia upinzani, hiyo ndio kupatia upinzani nguvu. So naona venye wameshika Natembeya wakamweka ndani. Wasifikiria wanamzuia. Hapo ndio wamempatia umaarufu. Hata sasa Natembeya ako juu zaidi ya Mutavati na Weta. Jatend migao mar thieth Aden Duale oketo ayanga komiti mabiro rango chudo mag omenda mag SHA kachiel gi midhiero ma ikelo kod nengo mag thieth e ute thieth mag piny owacho kod mag ji giwegi. Komiti no ma otelie kod Profesa Walter Jaoko kaka jakom ochako tich ayanga odiochieng' manyoro bang' gogi chapa dwe achiel mokalo. Komiti no kokalo kuom jakom margi kata kamano okwayo tend migao mar thieth mondo oket ler kaka mbalariany ma Nairobi kachiel gi migao mar thieth biro pogo omenda ma winjo bed ni konyogi e timo tijgi. This panel is tasked with a very critical role from where I sit. And your functions and your mandate is cut out. You are to provide us with expert advice on the design and the review of benefit package and tariffs under our Social Health Authority, under our Social Health Insurance Framework. The benefits and package and tariff must be evidence-based. The first health benefits package and tariffs advisory board globally. So we'll be able to learn from other countries that have had this experience much longer than we have. At some point, we just need to understand the clarity in terms of funding and resourcing
what proportion will be coming from University of Nairobi and what will be coming from the Ministry of Health to ensure that we conduct our mandate successfully. Gedo mara laptuke mara Ilodinga osetieki kendo koro oikore mar ting'o welo mabiro yuoro e nyasi mar Madaraka Day mahigani ma ibiro bagi e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil. Jatend migao mar tuke Salim Mvurya oyango ni gedo mare en atamalo 99 kendo ochiwe ayanga ne duol mochung' ne tuke pachoka kod komiti matayo nyasi mar Madaraka Day. Ali Abich nigi lerno. E alap tuke mar Raila Odinga chenro mopogore dhi nyime ka odong' mana ndalo manok kende to chopo tarik 1 mar dwe manyien ma ibage nyasi mar Madaraka Day ma higani. Kidienje mopogore mag jogo mabiro moro welo e kinde nyasi ma kamano bende dhi nyime kod timo ikruok margi ka gitemo tiendgi alap tuke ni ma gedo mare bende osetieki. Ka jolweny ma Kenya bende nyiso lony ma gin gi kor lwasi ranyisi ne giikore ne nyasi ma Madaraka Day ma higani mibage kaunti ne Jumapil manyien ka ruodhi kaachiel kod jolupgi bende yudo chik kaka gibiro tayo tijegi e kinde nyasi ma Madaraka Day ma higani. Jatend migao mar tuke Salim Mvurya manotimo limbe e alap tuke no kaachiel kod jotelo mamoko ne oyango ni gedo mare osechopo atamalo 99 kendo koro oikore mar ting'o welo e kinde nyasi no kendo ni ochiwe ayanga ne duol mochung' ne tuke pachoka kaachiel kod komiti matayo nyasi Madaraka Day ma higani. And today we are very happy to say that 99% of the work is now complete and we are gathered here because we are now handing over this facility to the Celebrations Committee and Sports Kenya. Mvurya ne okone piny wacho pod biro dhi nyime gitigo kuonde modong' e alap tuke no mondo bed ni nyalo bagi tuke mopogore ka opogore kod nyasi mag piny owacho. Apart from the celebrations, we want to prepare this stadium for other sporting activities which will resume after the celebrations. In this stadium, we want to do the grass so that the pitch can be of good standard, the tartan track and many other auxiliary facilities that befit our sporting infrastructure. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ne opako sirikal kuom tiyo gedo mar alap tuke no ka okuno biro konyo kaunti e bago nyasi kaachiel kod tuke mopogore kendo koro kaunti ma Homa Bay oikore ne nyasi mar Madaraka Day ma higani. The transformation of the Raila Odinga Stadium in Homa Bay has been miraculous in nature. I'd really like to thank you, CS for Sports and the PS and the entire team at Sports Kenya. I'd like to thank Dr. Molo and his team, the technical committee that has also burnt the midnight oil here. I'd like to thank the contractor for his focus to ensure that we've gotten to where we are. I think we are immensely impressed, and the people of Homa Bay remain very grateful for this facility that will now not just be used for the holiday, but will help us in sporting activities moving forward. Alap tuke ni mar Raila Odinga ema nyasi ma Madaraka Day ma higani endi ibage juma manyien. Jatend migao mar tuke wacho ni atamalo 99 mar tich osetieki kendo stadium ni endi oikore ne nyasi Madaraka Day ma higani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Mugejwangi report mar Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay emachopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Soma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel e Facebook ama wantiere live. Ruben mano mar Nyakach Koguta wacho na aneno maler ka an Bondo Barkowino. Victor Marcia wacho ni watching live from Alego Karapul. Martin Ouma wacho ni watching live from Awendo Morning. Brothers Amano Vincent Wafulaz wacho ni oneno wa yo makare ka entiere Ndebes Kitali wacho ni na wapata poa sana ungisa ni mosna mosne jomoko ka bende ote mano mar Bravis bende wacho ka inono yo makare ka entiere Migori County. Mano Victor Wood Masara. Alwala Junior bende wacho no yo makare ka entiere Dirubi Orphanage Nyakach. Nyakwanda Mugejwang med mana ketera Mugi TV kalore ni chenro magwa magokinyi makawuono podi igilach akoma na yuyo madundo gisani aneno kanya wadwa Sharon Ngao oseikore yo makare mar tai e gazette kikidhi mabor.
At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Ngima jalokre kuomo waduto e kinde mopogore opogore. En gima kare bedo ng'ama okare seche duto. Puonjri fwenyo ranyisi go kendo ng'e kinde monego iyudie kony mondo inyagri kodgi. Wanyiso ni wadeo. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Nyakorongo jwang dakika ni 34 tok saa 10 marukinyi machiegni maine nonro mar gazet matai nyinga Sharon Ongawa antiere ka gi Jowi Raymond jafwambo mabende wadoro nono godo gazet. Jowi ojabedo godo kinde ka kinde chieng' tich ariyo. Jowi amusi ni misawi chionade? Oyawra inya Sharon. Ing'eyo sama nabiro gimoro bire pacha. Sama be adonjo kae. Ng'eni ng'ato chieng' moro ne ogone simu. To iyudo ka ng'ano joge magimotim ne ng'ano emokia. Koro ng'ano ogone simu gisewuoyo alanda to bokoro nyiso ng'ano niya. Ng'ad simu ikethona credit. To ng'ano nyiso akethone credit ane magocho to nyiso ng'ano niya be wiyo wil ok ikethona credit itikona battery.
koro ng'ato no nyitani ng'eni ng'ato nyalo jogi magi mitime maonge koro nyalo ng'ado ne simu ida ok okethni credit lakini okethni simu manya excuse mano ngero mowuok kanye matiende nang'o ang'o masetimre adhi wache kwa tieko machinglo kwadhi tieko machinglo erokamano ahinya nyakoro Gajwang' gazet okinyi ma kawuono aneno ka thor wach magimiyo pek en kaluwore kod ndhicho wang'e ni Gen Z nantiere seyo gi ndhicho mago mag rowere pacho ka mano higa mokalo e kinde ng'anyo mag sundo mag piny owacho sani koro ndhicho chaka gima koro odok ne jotelo mopogore opogore chutho to mosebedo ka seyo piny owacho waduso kaluwore kod ndhicho nyakoro Gajwang' mano mar George Koimburi jaod bura ma Juja ma bende odiochieng' manyoro noyudo kowiti e kahawa ing'eya aneno ka oboke ariyo gi omenye kata kamano oboke momenya ahinya picha mar jaod bura George Koimburi na The Standard tate mong'iyo state ma entiere kata chal ma entie e pichni mane nitiere mbui kachiel kata kamano ne wang'o oboke ni penjo kata Cleo sama wadonjo kane ipani ma be ndhicho mandhicho rege manini be ndhicho mandhicho nikech iyudo ka koti ne pod ne intact vest ne ni pod lera alafu bende koti ne ni in place ng'amo ndhi mo ywak kata lo maber wuoche pod orwako kendo gi socks maber dan no ka sude no chal ka gimo lile kata mana sati morwako yaneno ko yiech ogonya kifungo oko yiech ma vest ineno kamano vest ma shati to koro gonye kama koro en vest makalure ko dine no ndhiye kosa kondhiye atemo timo background search tayudo ni jaod bura ni bende we chuny mosenindo ngondo wero ywe mos ne nitiere weche moko mane gobedo linked godo ahinya to mag siasa mag sigu mag lweny mag ywaruok gi ji mopogore opogore in short ne en gi jasigu mang'eny mamoko ne wakia kata kachako bire ngima jaod bura ma Juja ni bende iyudo ni en achiel kuom jaod bura ma bende wechego mag mayo ganda lo kachiel gi iluongo ni land grabbing gi kizungu ma osebedo then gi political stand ne bende tiere kaka wacho ni osechoko bende wasigu mang'eny ahinya to ywaruok mag lope ma bende magi buche ma bende osedonjnegi kata motelo okawach ni samoro ok ber mondo mi ng'ato omaki kata e rang'eny mar jaod bura mondo mi yude state ma entiere ni lakini kwa ng'iyo achiel ariyo adek ma samoro dipoko pondo iyudo ni jaod bura ni en achiel kuom jogo mosebed kiseyo ahinya kuom mayo jopiny lo kata kuom yudo lo yono mar mibadhi koro samoro bende jolonye wacho ni samoro dibed ni joma lawe ng'eny moingo kata lawa mama kori keto ne the state nikech nan kota ka DCI mano kwach kich bende nothichore oko gi chiene ka luwore koda meko mare kopogore manya kwa Gajwang' wang'ni The Standard gikete kanyo gi dholiech sliding into anarchy Daily Nation to kete kanyo ni state terror hapa ninocha gi Daily Nation ya kwa Gajwang' kama benda nino ka thor weche mopogore opogore gi miyo pek wabiro bedo kwa twak kotenre koda okenge makamago kata kamano wacho ni state terror Daily Nation jofwambo magete koro keto ni nwaneno kaka na Gen Zs iwacho ni rowere matindo kaka chal no bedo mano higa mokalo mane ondhi mano wethuolo gi mago manyaka sani ndachi gi poko yude nyakudo chima kawuono onge obila nikech seyo ne nitiere kuom obila kuom tiyo kod teku mathoth onge obila mora ma bende osemaki ma bende itudo kod ndhicho makamano sani koro wacho ni oloko tanga kawuok kuom Gen Z sani odhi ir jotelo mopogore opogore to kram na jaod bura ma Juja kende nitiere moko kuom jotelo ma bende kinde mosekalo seyo osebedo ni osebed kilawe ing'eyo kik waket gini e siasa ahinya doga ne chien kata e historia nyaka ne thich oko jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua be osemake osiko gamana ni idwa maka kata kamano onge kama osemake wang'eyo maber ni sani kweth makwedo sirkal ene motelo negi nikech iyudo ka migosi Kalonzo Musyoka kata entiere kwethno to ng'enyne ok ojawuoyoga motegno ahinya ka jalno ma bende samoro nigi dwaro mar keto sirkal tesre kineno Mikai Martha Karua bende gin achiel kuom kaka ne gichako so immediately to kano se thich oko Rigathi Gachagua ne giduogo ma gimakore kamoro achiel kata kamano sani apani mana en mana tactic mar siasa ni koro gipogore ng'ato ywak koni Natembeya ywak kocha Matiang'i ywak koni kamano mondo gikone to giduogi pool mak mana ji ariyo manyaka sani odok piny ahinya gin Kalonzo Musyoka gi Martha Karua kine ka giwuoyo sovo kali
kiwacho ni tera kata kiwacho ni jomimako ma samoro bende osebedo ka ndiko ahinya to boko osebedo ka ndiko ahinya ni magi moko kuom jogo mindhiyo gin jogo moketo sirkal tesre kata makwedo sirkal. Ng'ato kaka Malala ndalo mane sirkal olawore kode ne en ndalo mar iluongo nang'o echoes of war kiama mane otimo gi Butere. Madier kane ng'iyo scripture to dugo yangore ni nitiere line moko mane odugo medi bang'e kane script no osebedo proven. Mane wacho ni kata kitimo gini mondo mi puonj nyithi skul sana to kik ket ahinya ma samoro nyalo kelo sirkal marach. Ing'iyo ka ywaruok mar Malala gi sirkal nok en mar siasa ahinya. Ne en mana mar sirkal ne temo Kadi wach nangu kudendre kod homecoming mare hiwacho ni county ma Kakamega kama bende hiwacho seo na nitiere kanyo ni homecoming mare obila no ketho. John Methu mano senete county ma Nyandarua bende no yudore mateke leto obila mane odirane. John Methu Malala mare gi sirkal samoro be ineno kata kanyo to donjo kanyo to ji wacho ni samoro en spy mar Ruto donjo kanyo endo mondo mi odonj mo mak lemo mar Secretary General. Osebedo ka itude ahinya gi tudruok machiegni gi Migosi William Ruto. Methu en achiel kuom jatelo go ting'eyo Sharon siasa achiel migoyo masawa mar piny Kenya en siasa achiel. Wach dhok ma jopiny no winji mondo mi bed safe bi yieri. Koro gigi be samoro yudo ka gin jok ma samoro gintiere kanyo samano ma kata Methu moko kuom committees mane omake od bura ne ino ko ywak ahinya. Koro ito ka gin joma wan ok giyie mondo mi giwe lemo mag gintiere to sirkal ma gikwedo ne mako ma gilemo go to pod giywak. Koro adier kata kiwacho ni sirkal osebedo ka ndhiyo moko kuom jogo mosebedo ka kwede to nyisa ng'at achiel kuom jogi mosemaki kopogore gi Waititu masani ni e jela. Modongo gina drama mag dakika adek to be iwegi awe. Akenya kwa mgajua ngine nene kaka drama kwa sine nene kichika gisewa pinyo wacho kore mumyo ni achid na di makamago koro luwarogi. Katika mano kawa ni somo sitigana makama hentire ite mano marangwena mara beach gi mano mara auchie. Leite marangwena giwacho kanyo uduchi manyoru wangene Rigathi Gachagua jateni duon bura mar DCP. No yango ni jok mabende nondhiyo manaka wachore nondhiyo jod bura majuja. Na ginjogo koma oluongo ni professionals jok mungi imana timo. Mano kalure koda soft tissue injuries hinyruok makoni kod kocha mane ntiere godo bende wacho ni ntiere kwiri moro masa moro no miye mar mondo mi ogam manyaka sani duonde no lal wach makamano ntiere ite mano marangwena. Ing'eyo jalup jatend piny mane otho choko Rigathi Gachagua and to some extent tinde asekoso bedo gi yie kuome nikech gik mowacho te gi contradict moro kier gi moro gajore gi moro tudore gi moro. Gimomiyo an dhicho mar jaod bura ma Juja ni naneno ka gima en gi siasa moro e iye. Mokwongo jok mandhicho ng'ato ok nyal dhi kawuono to yudore kawuono. Waseneno historia kata nyaka sani kisomo gazet ni mano mar Daily Nation kwa chako owacho wach Gen Z nitiere moko mano ndhi nyaka ma kawuono pok oyudi kiluongo kuom dhicho mandhicho ma ok sara kasi ma jaod bura ni okwongo timo mokwongo en ng'ama osebedo gi drama gi mang'eny. Inyalo paro Sharon kinde siasa ma higa 2020 to kod 20 bing'e gima notimo. Jaod bura ni no campaign ma pesa ne orumo. Ka pesa ne oserumo mondo mi orit pesa obi machielo jaod bura ni no fake ndicho mare mokwongo. Modhi moduogo bang'e koseyudo omenda ne moro. Koro en ng'at mong'e gi sarakasi. Ok anya wacho ni no kondhiye nikech sama ngima ng'ato chopo kama samoro koro mano be nyalo tudore gi siasa ing'eni bende timbe bende opogore. Koro kineno gimomiyo gina tude gi siasa nikech the moment ma oyude to daka matin no to kweth makwedo sirkal chate oseringo osedhi ire te. Ogiwene jarita kwe mondo tim nini aneno kata sigana motim gokinyi. Dakika no to Rigathi Gachagua osechako laumo sirkal. To gidhi to ka gidhi to report mano yangi wacho nang'o en mana gi injury soft tissue injury. Onge anything, onge accounts, okonya paro kumano make, okonya paro jok mano make, iwacho mani no make gi jomoko. Koro nyalo paro ni samoro magi mana siasa mag masawa mar. To nyalo penjo no make kanye nyakoro mgejong wachore ni chieng' Jumapil kanu wuok e kanisa mano mamugudha mantiere Juja ikar chung'od bura iwacho ni Mathika ema bende nondhiye godo. Ne en gi ng'a to sama ne ndhiye no ere kata ng'ama nomako kata picha moro achiel nikech tinde Sharon ing'eyo. Do naneno kanda moro e mbui mano manyiso kaka nidhi kode gi nyamburko. Ineno jaod bura ma Juja ni we warito wuogo hospital mochangi nekech sirkal osewacho ni dhi dadhoge mondo mi luonge embo ndik neno nekech DCI kaachiel kod bad sirkal matimo nonro
ahinya to mago mag arita kwe nosethegore gi wach ni gin gionge ler moro amora ndicho ma bende kweth makwedo sirikal yango ni samoro mekone ni bad sirikal ne nyalo beti to sirikal ing'ene nigi nonro matut ibiro yudo ka moko kuom report mibiro keti koro rach achiel Sharon matimore ni ok wan gi geno kata ok wan gi yie gi jok ma josiasa wacho to bende kweth mag jarita kwe bende wasekoso bedo go gi geno gibiro golo report ni kweth moro biro kwedo koro waonge gi state agencies ma ji ne godo gi hoax kata kamanya kwa mgaji wangu warita na winjo kapo nono ni kose chango ginero mabende George Koimburi biro bedo ka wacho kata kamano wageno bila kokalo kuom jaulwache lo bila mushiri bende no wacho ne piny wacho okotudore onge gi tudruok moro amora kalure koda ndhicho mano mar jaod bura mano ma Juja kopogore manya kwa mgaji wangu wadhi nene ite mano mar beach dibed ni ndicho matemore gi sani kinde gi chal kamago manotimore kinde mano mana en jatend piny Kenya machon mano mar ariyo mosenindo Daniel Moi ano ka ite mar bicho ndika ni Ruto's walk in Moi's footstep the torture and abductions playbook ing'eyo historia mar siasa maber were kata gi abduction doga historia maber kaka Moi kata jatend piny Daniel Toroitich arap Moi notugo siasa ne kidok back historia kinde mane Moi president ntiere kaka Moi nothuo oganda mawuok masawa mar piny Kenya kinda Mwai Kibaki Matiba ndalono ing'e gima notimo nokao Kibaki to thich oko to Kibaki ng'ene ne wuok Nyeri to koro kose thich Kibaki oko to kita achiel kuom bende jogo ma bende wuok mana masawa mar piny Kenya mane Moi no manage to split Mount Kenya nyaka kawuono mana nini ka ke jatend piny William Ruto donje telo William Ruto bodugo tema the same script thichoko Gachagua kose thichoko Gachagua to kelo Kindiki matieni oweyo ka jo east yuare gi jo Kiambu to jo manotigodo ethichoko Gachagua nen the likes of akina iluongo nade jatend kweth mathoth od bura Ichungwa emanotigodo matieni o manage mondo mi othugi sani kineno masawa mar piny Kenya Uhuru Kenyatta pod odong' gi Jubilee ne Rigathi Gachagua oseyawo mare mar Skiza wa Kenya Skiza ground Jeremiah Kioni bende pod otwere gi Uhuru Kenyatta Jubilee aya kicha kibiro Martha Karua bende pod otwere mare cha matieni even as now kata kwa dhie siasa ma 2027 Mount Kenya pod ok biwacho dhokadi nikech kata Kindiki bende embo osewacho kacha mo oro sie mageni to heshimiane matieni otemo wacho ni ene jatend piny ma bende iwinjo e gwenge mag masawa mar piny Kenya oboke ni omenyo ka penyo ni dipo ni Ruto wuotho tielo kata oluwo moko kuom gik mane Moi timo manyalo wacho ni en adier kotenore gi script ma William Ruto tugo mar siasa sana ing'eni magi to tetimore inyalo paro ma jatend piny mano mar Finland Alexander Stubb kano timo limbe ka nitiere kaka jafwambo moro bende nopenjo jatend piny Kenya penjo kotenore kod ndhicho jatend piny winjo gima nowacho dong' wacho ni ndhicho jok manosendhi nosedok noseduoki wach mabende nokelo seyo mopogore opogore ndibed ni jatend piny Kenya ong'e jok mandhiyo oganda hipachoka kata kamano nowacho ni obuchungo ing'eyo mago nowacho to an chieng'o ing'e nakwedo wachneno kana wacho ni mago mana weche mimoro go wang' jopiny pok otiyo kata dwe achiel nyaka ne jatend piny tim ng'uono ne moko kuom jogo ma bende ne nie ute twech an gi pacha gi dwaro na te gima nakwongo mondo mi nakwonga ne en kane jatend piny kinde mano chiwo ng'uono kata notimo amnesty ne joma nondhi nonego bed ni joma ni kwongo we mokwongo ne gin rawere mag jenzi ma moko kuomgi nondhi ndalono koro gisani gima jatend piny notemo wacho ka ne bende jatend piny ma Finland nobiro pacho kae ne en mana gik mane temo morgo wang' ji kinde mane chiwo ng'uono kata amnesty ne joma nomaki joma nonego kwongo we mokwongo ne gin rawere to wach ne e jela ma Shimolatewa jela ma Kodiaga gi Makamaka Miti magi rawere mwawe thuolo manomaki kotenore koda ng'anyo mag jenzi to ka nyaka sani onge mano nyiswa nowe sani bende kata kisomo oboke ni pod jonyuol mang'eny penjo kuma nyithindegi nitie moko manolal koro magi kata king'iyo adier wanyalo wacho ni
kokwa hango ne wach kata kokwa ni jatend piny William Ruto temo timo script in a modern way gimane mose nindo Daniel Moi timo. Aya, kopogore gi manya korom gajwang nitiere wach machielo momi pek e ite mano mar abiriyo. Iwacho ni nitiere ywaruok mag jotend migepe ariyo. Mano jatend migawo mochung' ne weche limbe pachoka Rebecca Miano, kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag omende pachoka John Mbadi. To ywaruok ng'ato nyalo penjo ni en kaluwore kod ang'o. Ywaruok en kaluwore kod gundho, iwacho ni renovating Bomas of Kenya. Nitiere kaka ministry wacho ni migawo mochung' ne weche mag limbe e pachoka dwaro siling bilion 4.5 mar mondo migundh godo Bomas. Giner ma bende chal ka gima treasury odagi golo omenda makamano. Ing'eyo treasury ok odagi. Gima timore e kind jotelo ariyogi en ni migosi John Mbadi mano jatend migawo mar weche omenda wacho ni giseyiere ni kar romo no onego beni gundo kata onego beni bedo renovated lakini onego beni bedo renovated under ministry mar tourism. Giseyiere ni onego beni gunde ilose ndi timone ang'oan bla bla lakini onego beni time under Ministry of Tourism. To Ministry of Tourism wacho ni wan ke watime to budget mumiyowa kata omenda man waloketno mar gundo kar rumo ni onge e pesa mumiyowa. Koro yes, Mbadi oyie ni gino nego los. To bende nitiere wach moro ni Turkish government, sirikanda Turkey bende nego bende gunde. Koro ng'a wacha diera ka. Okay, ing'eyo kata ka sirikand Turkey no nego bende gunde kaka in Sharon kibiro kata mondo me kaw rak mar gedona. Tana dhi nyisi ni ki romo lweti bup gerot wan wabiro chuli. Koro kata ka nomiyo rak nikech inyalo paro nonego beni jolweny ma Kenya kae mane miyo ragno kata kamano nogwenygi momi sirkal ma Turkey. Sama gibiro timo rak gin gibiro gi lony ma gin godo to ka gisetieko ng'ama dhi chulogi. Koro kanye kama ywaruok nitie ni ka gisetieko gunde to en Ministry of Tourism koso pesa dhi wuok direct treasury. Koro mae kama jotelo ariyo gi yware omiyo jood bura ma pacho kae ni oseluongogi e nyimgi mondo mi gidhi gilera ne to ywaruok ni pesa ni dhi wuok kanye to bende gi explain nekech iyudo ka moko kuom jood bura kotelnegi koda senators nosekwedo wach mar gundho ute mopogore opogore ne giwacho ni mae achiel kuom yore mag tiyo marach kata tiyo arietha gi omenda mar jopiny. Koro warito neno ni to John Mbadi noseyie kata embe noseyango ni adier gisepuodho wach mar gundho karomo ma Bomas kata kamano koro warito neno ni to omenda ni odhi wuok kanye direct treasury koso ne gisalocate ne Ministry of Tourism pesa mondo me kar romo ni nekech winjo ka jatend migawo ni wacho ni oyo an kar romo mar Bomas ok ni docket na apa ne gitema maringo nekech gundho mar kar Bomas ni omenda ni ng'eny bilion 4.5 bilion en bilion. Koro iyudo ka chaka gima idwa chak lose manyien tiwacho ni timne renovation. Ing'eni nyacha somo kata kamoro ka kuonde jot mag ker duto bende idwa gundi KICC bende gundo en gundo ma kiny ka kiny ting'e adier cost mar gundo. Ing'eni kinyiso ng'ato ni adwa gero odni kata adwa gero studio ni to idhi do jalony mong'e ni kiketo light kiketo background kama kiketo floor gimoro amora soundproof wall odhi dhi cost ma kama. Ting'eni kiwacho mar ni adhi renovate State House ting'eni jomoko State House noger e kinde kwerewa machon wan ok wang'e kata joma noger koro king'eni rooms adi man kanyo ok ng'eni rangi adi madwarore gin kata konyisi ni wadwaro rangi 200,000 to rangi mane miyie. Koro an awacho samoro weche mag gundho gin as much as wayie but iyudo ka gin conduit avenues ma samoro ilodo go omenda yo mok wang'eyo. Warito neno kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi nikech kaluwore koda jood bura mana kaka iwacho giluongo gi mar mondo mi gitiek gwandruok ma kamano nyaka sani jood bura wacho ni gi freeze budgetary allocation pok mar omenda ne migepe ma kamano kotende koda gundha mano mar karo mar Bomas bende naka koro chunge. Kopogore gi mano It Gazette mano mar 10 otende kod weche mag thieth nyaka rom gajwang wang'eni jochiw thieth mantiere e bwo UHC osebedo ka ng'anyo e pachoka. Iwacho ni jochiw thieth maromo 571 osebedo ka ng'anyo kendo gisebedo ka gikelo ka githiero chenro mag thieth e osiptende mopogore opogore. Koro wacho ni patients jotuo nitiere koda achiedh nade kaluwore koda ng'anyo mosebedo ka dhi mbele. Ng'a biro bedo ka winjo jochiw thieth mago mag UHC?
Gig bagi dwaro orak mungirore. Wacho ne contract ma permanent. Yes. Ingena temo ng'iyo ka piyo sama donjo cha mondo ang'e ni to kata ka gidwaro rak ma permanent kata obok ma clear ma nyiso winjruok kata girimiti mar kaka gidhi tiyo. Atemo ng'iyo ka endi mondo mi ayuda ne piyo ni to magi duto dhi kawo omenda marom nade. To da ayudo kata nokawo kata milion kata 200 kata milion 400 kata milion 500 kata mana bilion 1 kuom rak gigo duto. To da wakwayo gundo mar Bomas mondo mi chung mondi omenda gi odhi nengowa jo chiw thieth. Makosa maduong' notimore kinde corona. Adier ne wadwaro jo manyalo chiwo thieth mapiyo nikech oganda mang'eny iyudo ka ndalono jatend migawo mar weche thieth pacho ka ende aparo ni chon nono mano ne en Mutahi Kagwe. Iyudo ka pile no oluongo press conference kawuono ji 10 yud gi tuo ni kamano. Makoro jotuo no bembo lakteche. Ai giluongo jolony ginyiso ni biuru konywa kaendi tok mano wabiro ng'iyo kaka watimo. Koro ng'ini mane makosa mano kuongo timore. Ne wayie nekech bende ne wan gi chuny mar konyo. To ng'ini koluongi tich to luongi gi dhok. Yot mondo bende riembe gi dhok. Koro kinde ka kinde bende jochiw thieth gi iyudo ka gitiyo gi tamoro ni locum. Gitiyo ni locum iluongi korumo bende dhok. Bang' mano ka makosa nosetimore to iyudo ka koro sirkal mamalo koro dwa ringo osigone gidhiro ne county. To county be wacho ni oyo weche mag thieth uketonwa wayie kata kamano omenda michulo jogi ni kanyo. Sama itimo gundo mag Bomas bilion 4.5 giduto to jo thieth ma pacho kaendi to ywak. To jo school nikech capitation omenda ma sirkal chole skunde bende jopuonje ni jokoch no thechnegi. SHA bende ji wacho na in as much as inpatient tiyo outpatient pod ok ti. Priority wa samoro mainde wacho ne jatend migawo mar weche omenda pacho kaendi John Mbadi mondo mi jopiny obed gi yie kata wambe ka wan ka waluongo jolony gi. To ni mondo waluong jolony mok dhi miyo wageno. Onego beni gi prove nwa by numbers ni mage ma odhi weche gi mag thieth. Obiro konyo weche mag ng'anyo mag jo UHC nango mondo miyo gi. Magi gik moko ma samoro wadwa ni mondo wawinji kuom jatend migawo mar weche omenda. Kako jalero nwa ga weche kama donje chuny japiny kata donje it japiny. Olerno mondo mi ji obed ni allocation mwadhi timo nikech mai budget mokwongo. Weche mag thieth por wadhi neno ng'anyo. Weche go mag somo por wabiro neno ng'anyo. To bende no ka bende bwoko gi sirkande mag gwenge mopogore ma bende giwuoke kuom ranyisi ineno kanyo omen sirkand county mano ma Tana River ma bende nosechwalo ne gi oboke. Ma inyisi ni kok idhi e tich tibo teng lweti mogo. Gini sirkand counties oko tamore accommodate jogi. Penjo maduong' ni miwa uro omenda. Naneno ka indi odiching manyocha kana somo ne ndia od bura mane we will kode but no wacho gimoro mane very important kana somo boken. Owacho ni budget manosom nitiere omenda mogole wiye kanyo ma onge ok reflect a budget though in allocation do no setime. To wacho ni magi eki are glaring omissions masamoro chiwo thuolo kata fuok ne weche go mag kuma gomenda. Koro iyudo ka budget ni in as much as inyiso mondo wasome kata jiwo wano ber nitiere ywak mang'eny masani koro iyudo koro jo od bura dhi luongo jotend migepe ariyo gi tiwacho ni giikore mar freeze allocations mag ministries. To ministries achiel kuom ministries go en Ministry of Health. Sama koro weche go mag omenda gichako freeze ministries iyudo ka essential services mabiro ne jopiny ema dhi go rek. Koro apani gi sani gimonego beni timo thieth to donge counties nekech SHA gi gimoro amora dispensaries and everything line up mar SHA cha ber but mana kokete tim. Koro sirkal mamalo gi mar counties owinjre on how to miyo jogi contract mowinjore kendo gi assure gini to pesa gidhi wuok kanye county kose national government. To jowi kata mnaka pok watieko gazet mano mar Daily Nation kaluwore kod weche mabende nomipek ano machinglo moro mantiere e ite kanyo mar machinglo no naneno e ite mar abicha. Machinglo ntiere kanyo e ite mar apago chiko. Machinglo da paro ne mane chako godo ngero mane chako cha. Machinglo no nyakoro mga jongi chignene hekin thuolo manok e ite mar apago chiko. Ano kantiere jal moro ondiko mana ni tawe political terms. Tawe achiel wang'eyo mapile. Kata sigana motim kawuono gokinyi. Iwinjo ko wacho kia muongo.
Dobeja Tanzania. Manager tawe achiel mong'ere. Koro mano natembea. To achiel kuom tawe ge mano go kata gokinyi sigana mogo gokinyi. Ng'at achiel kuom jomo luongo. Mowacho ni Ford Kenya. Tawe. Ineno jatend Ford Kenya. Kinyalo ng'iyo kinde ng'anyo mar jenzi kaka ng'anyo mar jenzi chakore. Ma udhi morumo. Achiel kuom weche mano liekore en ni nitiere lokruok mane chano tim e od bura. Mabende ne wacho ni speaker Wetangula ni nyalo gol tiketo Tinde Amollo. Mago moko kuom weche mano fuongore kata kamane gionge adier nyaka sani pogi timore. To gimomiyo ne ma timore kane somo historia maber kata kane ifollow gini maber en ni jatend piny William Ruto nonyiso Migosi Mudavadi mondo otim ang'owa owuo duond buche mar ANC mondo onywandi kanyakla odonje duond bura mar ang'owa mar UDA. Mamos Mudavadi nodagi kata kamano gikone to noduogo owuo duond buche mo odonje duond bura mar UDA. The same nonyis Wetangula mondo owuo duond buche mar Ford Kenya otim ang'owa odonje duond bura mar UDA to Wetangula nodagi. Ma bang' tamruok neno ema weche moko chako wuok nang'owa nitie kaka kore kunyo tiende. Kanye kamane ochak ting'e malo. Natembea. Siasa ni king'ie matut samoro kata natembea ok piny kata serikal. Anyalo nyisi ma adier. Lakini machinglono bende oseyudi. Rosi kinyalo yudo machinglono ikech no ite mar 19 mar mondo menya kwa Mgajwanga ni machinglo makamano. Nikijani no bende temperature moro bende oket kanyo. Akaka machinglono oseyudre kata oyo. Kore momi anyisi ni samoro nyalo yudo ka adier ka chopo gikone tibiro yudo kata kana tembea ok piny serikal. En mana an attempt mar serikal hero osekele. En attempt mar serikal neutralize Wetangula. Nikech iyudo ka maendi temperature ipimo rapim mar liet mar siasa. Okwar. Koro Wetangula be wacho ni ng'ani liet manade nikech opim liet oyud ka gino oseidho mamalo mokadho. In short machinglo temo wacho ni liet mar siasa manatembea oseketo e ground kocha. Okoyot political tawe okoyot. Emomiyo ka jatend piny gi speaker gololo ya maratari. Magi koro wacho ni gin siasa mago magimbo mar piny Kenya. Koro gwenge kocha. To warito neno nikech lony mar siasa ma natembea ni godo gi ma Wetangula ni godo gi ma Musalia Mudavadi ni godo. Iro kana tembea pod onge lony mar siasa ahinya. En lony ma en godo en mar administration nikech obedo kaka sector mar arita kwe administratively ober, lakini ya siasa tena kodonje gini gi teko mathoth. En ng'ama nogore gi Wetangula, to gore gi Ruto, to gore gi Raila, to gore koro gine oyawo war fronts mang'eny. Koro wadhi ng'ane ka experience ne administrative wise nyalo konye mondo navigate political storm masani samoro chik ne otegu mang'eny. To warito neno nikech ng'ini state ting'e ang'eya daperach. Koro kober waburo neno ka buro kadho mitego gi. To kiki bet surprised ka giko ne rugo ni oyo ambe aneno ka baba ya wacho ga. Kuna haja watu wakufe sasa nimesalimiana na ndugu yangu. Nikitsani liet mar siasa osechako yiero motelo ni yiero e thuolo mar higni 2 mabiro. Nitiere wach mano mipek bende e ite mano mar 22 nyakor Mgajwang siemo sechiune oganda mapachoka hinya kidake gwenge mago mag kadhowadh nam chunye. Owach kanyo ni Namataro sani nitiere auka mathoth makoro tiyo gi Namataro gi sani nyalo keto ngimani e kinda kuru gi Asumbi. Nitiere miyo moro ma bende koro nochiwo sigana ka ginore mabede nokadho e Namataro. Wachore ni negidhi e Namataro banka nosechiw CM negidhi lupo. Kanyo miyo makamano ng'ere kaka Aisha Mohamed wach makamano nitiere ite mar 22. Owacho ni gima nokadho e Namataro kuom seche 16. Ing'eyo samoro achiel kuom gik ma samoro hinyowaga nikech kata an oke Kindu to Kindu ng'e nitiere nam. Koro iyudo ka samoro kidhi nyiso ji ni jolony owacho kama tido ka ntiere resistance moro mawuok from the natives. Gini benda moko ne osechalo kama igni moko 10 mokadho wang'iyogo. Koro iyudo ka ntiere dissenting voices moko ma samoro japingo ga gik ma jolony wacho until gimoro ma extreme timre. Koro iyudo ka wenge ji yepo ni to biro bedo ka osedeka ahinya. Koro samoro nyalo ni wan onge gi lony ahinya wechego mag experience mag nam chumbi. Wan wadhiga mana limbe dala 4-5 moko to waduogo. But anyalo kwayo oganda ahinya to mago ma jokanyanam mawuok e dhowadh nam chumbi
moko kuom onyo migologa kuom weche mag lake, weche mag rivers, iyudo ka samoro inyiso kata ji ana nyakach kocha cha weche mag awach kadwa pong river Miriu, Nyando, inyiso ga ji mapema. Ginyalo nini koro jomodak e genge nini mondo wuogi. Kinde moko neno kata Nairobi kaka ne daro jomo gedo nini iluongo nang'o riparian land, dalno riparian not trend ahinya. Inyiso ji ni wuoguru kaka ma kata mana e kadak mongore ma Kibera kan tira oche moko makadho kanyo kidhi Madhari nini. Tedo ka kinyiso ji ni aoyo wuoguru genga aochegi mondo umove kama. Tedo ka samoro ji ok winjga until koth chwe manegi ji kokani sisi tulikuwa nini. Koro magi eki mana moko. Nikishwangeni kinde ka kindo jachiu siem. Kuom ranyisi kineno kama na sigana mabende Aisha Mohamed chiwo miyo mabende koro notony. Negidhi na Mataro Indian Ocean kar sapagario mano mar midhiambo. To ng'eni jolupo kadhi lupo do mane seche mabende gidhi. Mane seche magidhi. To gidhi bang' siem mano semege nikech iwacho ni Indian Ocean kar na kineno kaka uka chwado pi. Pi ichwado ma en iwacho ni en risky. Gima keto ngima ni kama ng'aw. Koro owacho kanyo negidhi lupo to negidhi grube mopogore. To kana samo sigana ni wacho ni kuom seche mana matin ji ariyo noselalo ngimagi. Mana sechego. Ten mar mondo mi obed mana kuom seche 16 to gine deep sea. Wacho ni deep Indian Ocean. Parni nitiere tuoche mabiro koda koyo kind mamoko. Sani ichiwo ni thieth kanyo nyakwara Mgajwanga e karod thieth mano ma Kilifi. Wacho ni Kilifi County Referral Hospital. Tineno kata kaimbo wacho ni en achiel kuom jogo mamene ne gilonye wechego mag go abal. To koro iyudo ka samoro gima chal kama kata koyudo joma welo ma samoro no biro mana wechego. Koro iyudo ka gimo nyalo timo mokwongo ni en ni ka jolony osegolo siema kama indi to wakawgi akawa kamano motegno mondo mi wariti ka gigi osekwe kaka wanyalo dok. Moloyo to wadhi to wadho wawit ngima kata ji ariyo wit ngima gi kata ng'ato achiel nikech ngima en gima duong' moloyo. Joey haneno ka sama wang'wa dakika en 7 tok saa achiel mar okinyi. Adwaro mar mondo moche gi sigana mantiere ite mar ariyo mar Daily Nation nikech onge tiende wamul gazeti mar The Standard nikech The Standard nwaselose mano kotenre kod ndhicho mano mar Jod Bura ma Juja George Koimbure. Ite mano mar ariyo mano mar gazeti mar Daily Nation. Yuarok makoni kod kocha mabendo sibedo ka mienjo mane mbalariany mamoi. Nyaka sani nwaneno kanyo ka Jakom koro to luonge ne Jakom machon mano mar Council mano mar University of Nairobi mano Professor Amukoa Nangwe bende nogwetao. Ng'eyo aneno kanyo ko wach ni samoro piny owacho lwedo ni egwetao mare ni nikech ng'e samoro idhi keti gi pressure behind the doors then koro kiduogo to aneno ni mondo koro waweya mondo wami sirikal. Apani samoro wechego mag somo wasebedo kwa interfere godo ahinya. Ok ang'eyo ywaruok mosebedo e kinde gi jaod bura kata jatend migawo mar weche somo ma bende wacho ni no oyango gwetao mare. To kata kamano wacho ni nitiere ywaruok mang'eny mosebedo katimore tok katen. Magikone to koro mondo mi owach ni sirikal moriembe to duogo to wacho ni oyo anano ni mondo agwetao. Wechegi mag somo osebedo ka kelo ywaruok ahinya. Ahinya to apani wechego mag mbalariany nikech iyudo ka indima itemo ket structure ni igolo iluongo VC ni counselor ni moro gwetao koni moro tamore appointment moro kuon gi kon. Koro wasebedo gi a very rapid shift wechego mag temo structure somo mag mbalariany magikone to kok wabedo so keen to wadhi yudo ka a lot of state interference nyalo interfere gi wechego mag somo. Nikech iyudo kata ka sani itemo kel the new model cha mondo mi oti to ka jolony temo wach ni watime uru kama to sirikal bende ni watime this way to funding model bende osekelo chochni wakono kod kocha jopuonjre mag mbalariany bende nitiere kod achiedh nade en back and forth. Koro kang'eyo ni to piny owacho owinjo jolony masume paro koso winjo stakeholders ma are actively in education. Apani jogi tegni nyomabero nikech sami igwelo ng'ato mondo mi osum ker pare wechego mag somo embe en jalony. To jok mabende stakeholders ka jopuonjre ka achiel kod jogo mabende samoro ndiko curriculum magi be mana jolony. How will it cost sirikal mondo mi oketa jogi piny to ayuda permanent structure. Watiyo gi blueprint mar jatend migawo mosenindo George Magoha. Okaw blueprint necha
to mi jolony kaka ne gisekawe mondo gifuon fuonde mopogore opogore. Ae bang'e to koro gibito giwach ni mae e conclusive agenda mwayudo. Erokamano ahinya Jowi. Nyakwarom Gajwang'a mathoth ibiro bedo kisomo gazede okiny ma kawuono The Standard kanyakla kod Daily Nation. Nitiere weche mopogore opogore ma bende pod omeny kae. Weche mag tuke ni kanyo, weche mag ohala, weche matimore pinje maoko bende nitiere gazeti gi lendo mopogore opogore. Kaka mano yina mar mondo mi atieke gi kanyo nyaoda Cleophas Aluoch osekre makoni kod kocha mano mar donjo kod twak e chenro mar piny mulal na chala mano mar piny Kenya. Ang'e nitiere weche mopogore opogore ma bende wamule gazeti okiny ma kawuono ma bende Cleophas biro bedo kamulono. Oritur masani nyinga Sharon Ng'ao. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 022-638-838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko.
Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Nyakwara moga jongo yaore kendo machiegni okinyi makawuono chenro mar rupiny wadhi nyime kae. Twak mokwongo ka warango chal mar piny Kenya, wantiere kod achiel kachiel mondo warang ni piny Kenya to chung'e machal nade kata waringo e yo mane. Bed kod kanya ka giko nyinga Cleophas Oluoch, Kisumu kanya kwar mukeo nyaka Tsango, antie ka kod welo are okinyi makawuono ada miyo gi thuolo mar mondo mi watwak kod achiel kachiel wendo ma Kisumu pok odonja anga chak gi wendo mantiere kaunti ma Nairobi ka man go okinyi makawuono. David Matinde jalonyo weche mag siasa kod mago maga dongruok ka warango gi achiel kachiel nyakoro mo jonko ne studio karka oyawra ahinya David kendo machiegni Mugi TV Rupe oyawra ahinya Cleo oyawra nyikwara Mugi duto okinyi makawuono ni ka wadwa lose weche achiel ariyo momako thurwa odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya. Nyakwara Mugi jongo weche thoth ahinya madhi bedo ka walose karkae. Machielo wendo madhi bedo go karkae en Millicent Omoya. Millicent Omoya en MCA ma North Seme Ward entiere studio moro ma Kisumu. Wayude kanya achiel kachiel wadhi bedo ka watwa kode okinyi ni makawuono. Ka wachako sani Nyakwara Mugi jwang' weche thoth ahinya ma bedo ka waluwo tahinya odiochieng' manyoro jal ma en mantiere mano jod bura ma Juja ma bende ne oyud ka owiti mano bang' ko en gi hinyruok mopogore opogore. Wacho kanyo ni kano ndhiye gi jogo mapok oyangi ni gin to ne gin jok mage. Sigana Nyakwara Mugi jwang' notimo odiochieng' manyoro kendo sano no chako kode kaka to bang'e waduogo ka warang' ma bende nitiere gazet wacho ka ni State Terror gazet mar The Standard ondike ni sliding into anarchy to picha jaod bura ne mondi karkae mano jaod bura ma Juja. Wawinya ne sigana Nyakwara Mugi jwang'. Bang' yoro e kanisa kendo bedo e kanyakla mar lamo ma Jumapil, jaod bura ma Juja George Koimburi yangore ni nyondhi gi ji moko oko mar kanisano ma iluongo ni Mugudha e kaunti ma Kiambu. Gino ma familia mare bende nyowuok ma otegno kaywago. Report ma owuok okinyi makawuono ne oyango ni jaod burano no okwany kawo sim e puoth kawa moro kendo no okawe ma oring kode nyaka osiptal ma Plainsview mantiere Ruiru kapok ochwale Karin. Kata odoko ni obila kod okwach kich nyose yango ni gin nyok gi Mako Koimburi jatelo mag duond bura mar DCP kotane kod Rigathi Gachagua ma ochopo maneno jatelo no osiptal ma Karin otemo luyo seyo na sirikal e midhiero ma ojuko jatelo no. He was found in a coffee plantation in Kebichoi, that is in the Githongori constituency, badly beaten and in very serious condition. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak. They have taken blood and urine samples to private laboratories, different ones, so that they can establish what could have happened in matters poisoning. Italogo kari record familia mar Koimburi wacho ni duond Koimburi nyola kaluwore gi kwiri marach madibed ni nyomie. Some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. That I want to appeal to the international community to rescue this country. William Ruto has become a very vengeful dictator, and his activities are similar to the one by Dr. In Dada. Gachagua dwaro mondo mi pinje ma oko donjre weche ndicho kod sand ma jotelo maketo piny otesre kod jokedo ne joganda kadhoe. You remember last weekend I said that a special squad had been set aside to deal with leaders who are opposed
to this regime. Gachagua kod Lange onyiso chir margi ni ok gibidok chien e lek mar timo campaign mar neno ni ok oyier jatend piny Kenya William Ruto kendo. The one-term movement is unstoppable, and there is nothing the president can do. He can cure these leaders.